confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Machiegni kendo nyakorom ga juanga chenro en ramany piny wadonje kidieny mar ariyo na nyisi ni wadhi go mbaka. Waseno ka weche osebedo ka dhi mbele pacho kanya to nyoro nwaneno ka ntiere nyaka bandera mar piny Kenya e kanisa. Wadwa ng'eyo to jodolo to ng'iyo Kenya isechegi gi wang' mane. Antika gi wendo Bishop Gordon Odongo mabende en jadolo osebedo kode kinde mokalanya to higa mokalo cha osebudhonwa matin miye thuolo mondo mose nyikwarom ga juanga. Yumore Bishop. Lidia. Machiegni ahinya. Erokamano ahinya. Wago erokamano kendo ne Nyasaye mochako timonwa ng'wono mondo wachak wayudre wang' jowi mar TV ka. Osekawo kinde matin asebedo gi dije moko here and there. Pomedo nyaka kod somo be pod nwadok mondo wasom matin. But Nyasaye osemiwa breakthrough wantie. Erokamano. Kana yudo gwelo maru ochuna mondo aringa bi mondo wago mbaka gi joka nyanama. Machiegni ahinya. Thank you. Wachako gi higa mokalo noeno ng'anyo manotimore pacho kae, ng'anyo mar ratipo manobage gi rawere mag Gen Z. Ere kama neno kama ng'anyo ni nowe piny Kenya kapok wabire higane? Higa mokalo nabiro kapani diriyo kane piny liet ahinya. Sama ne Gen Z ne ng'anyo kendo nwatemo go mbaka gi josiasa to gi joma tindo magin Gen Z. Ok dang' awachi ni ng'anyo no nowe piny kama ber, nowe piny kama rach, kendo adhola no otemo no chang, lakini kapod wawinjo kaka piny wuoyo, kaka piny chalo, to ok wade ka adhola no osechanga ahinya. Koro ok dang' awachi no we piny kama ber, kiche en adhola mano chamore maduong' to kata sama wuoyni ok ane kosechango kamano. Kata sama wuoyni ok ane kosechango? Ok ane kosechango. Yeah. Ka kanisa noeno ka achiel kuom lendo manogol gi jatend piny ne en chungo arambe michiwo kuonde lemo mano dhi mbele nyaka higane. Ere kaka kineno wachni? Bang' ka Gen Z no oandamana ma piny nobedo matek to arambe go chalo gima nodok chien matin. To dang' awachi ni chalo gima nodoge wang'e kendo kama nomole chona, but chalo gima nodoge wang'e to kuonde moko pok ochango, jomoko tima pod chunygi lit. Wan jo Kenya, kendo Kenya ka wan gi freedom of worship, ng'ato nyalo lemo kamoro amora mofeel ni gwedhe. President, MPs, governors, jite politicians mago jo Kenya ginyalo lemo kamoro. Support the church ok rach, but support church ga agenda e marach. To ka ng'ato dwa no support tich Nyasaye kata gero church moro kanyo ok wane ka nitie lawa, but ka ng'ato dhi ga agenda mane makro bro kelo chapri, nikech odhi gi gima kata ka ng'ato neno ni ng'ani to gimotiwo ni en gi lengo moro mbele. Koro lengo no ema wan kaka jodolo no onego yie mondo josiasa dhi e church ga agenda, josiasa onego bi e church ni biro lemo, to kodeko bi mondo gium wang'wa gi pesa makore lach ten ga agenda ne. Jadolo ere kama igore lai kind agenda ma ng'ama chiwo ntiere godo. Ere kaka idwa ng'eyo ka ni ng'any to nigi agenda to ng'any to onge go? Mondo iwinj ng'ato nigi agenda mokwongo sama owuoyo, dhano iwinje wach ni kowuoyo. Nitie ng'ama odhi lemo, ka nitie ng'ama be nodhi manyo piny, sama obiro chung' owuoyo tibiro winjo ka en gi agenda ne gima notere kanyo ne ok en lemo. Tadiere josiasa mang'eny waneno kodhi e church to akia ni mano kitgi nikech gin josiasa. Neno ka gitemo gilo matindo, but wan gima wakwayo ni ka ng'ato dhi lemo to agenda machiegno monego bed ga e church obed mana odhi lemo, ka ok okiko lemo to gi personal ne kamano. Yeah. Sani kama wantiere ni odiochieng' manyoro ne ntiere weche motimore ei kanisni. Noeno ka kanisa manobagie lamo ne rawere manowito ngimagi. Noeno ka ne ntiere nyaka bandera mag piny Kenya. Bende kanisni moko awinjo ka jadolo moko wuo motegno ahinya. Taro mar kaka nwaneno kinde mokadho, ang'o molokore jadolo? People learn, people change, kendo ji move on, ji puonjore, ji lokore to dhano dhi nyime. Koro mano gimok wanyal dagi. Nitie kier koka nitie chunga.
kata ka nitie kikruok ma ji neno lakini ok dang' awach ni ji te, nitie joma wang'gi oseyepo ma wang'gi oseneno madwa nowach adiera manyalo konyo piny, but an gima dang' akwa ondiki ni kik wawuoth kaka joma ok oyie wuotho. Nitie okang' ma chach ok onego chopi, to nitie gik moko onego wahiga wagole piny mondo warwake kanisa. Chach onego dong' kaka chach. Chach en jathik ma ka jomoko larore kata ka jinsi larore gi government, chach onego donji kindgi mondo obed jathik, to ok onego wahege mea inside wan kaka jodolo. Koro nwaneno kaka notimore nyoro, but ahinya bedo ga marach dang' akujo tich Nyasaye. Jodolo wetena nwachung'uru gi wach Nyasaye, kik watim gik ma joma ok oyie timo, kik watim gima jinsi timo, kata kik watim gima josiasa timo. Wan watimuru wach Nyasaye. Nyasaye noluongwa mondo watima kamano. Odong' ndalo ariyo kende to chopo tarik 25 ma en odiochieng' bende koro en rapar ne ng'anyono maratipo manotimore pacho ka jadolo. King'iyo Kenya sani, ineno ka Kenya ni kama nade king'iye gi wang' jadolo? Kenya ok ni kama berruok, but chien kato nodwa kwe matin kaluwore gi weche manotimore mag nek ma kacha gi kacha. Chalo gima chiro liet kendo chiro adhola, kendo miyo ji bedo ga agenda kata na agenda og nikech gima timore nyalo miyo ng'ato bedo ga agenda modhi gi street. But chien kata nono ka ne piny osekwe nikech wan joma wuotho, ok wan kamoro achiel, kendo kuma wuotho go wan gi itwa, wawinjo kaka piny wuoyo. But chien kato ne piny dwa nokwe, lakini weche moko manodwa timore mag nek gichalo gima chiro adhola ma kata ka ji nyalo wuok mondo andamana to nyalo andamana ka gin ga agenda, to chalo gima piny to ne kwe. Koro idhi tim rapar mar gima notimore last year. Gima notimore last year no ne ok en mor wan, nikech kata an kana biro ka ichulo chopa ka ne ok yot mondo ni chopi studio ka mondo ne ka State House ka kibiro ka ne ok en gima yot, kendo ji mang'eny no safa ma ok dang' wachak wamor mondo ji odoge that gima nwaneno ka notim ndalo cha, nikech ji mang'eny nolus nyithindgi, olus their husbands, gik mang'eny nokethore, kendo ji mang'eny nowito nyaka tich nikech samoro ng'ato ne tiyo kamoro to tijeno ne ji odhi movamia moketho mwandu mane kanyo, dong' ng'ano wito tija. Koro ok wanyalo law ahinya ma ka de nitie wach minyalo tim mondo kik maandamano timre e Kenya kata onego tim, nikech onge ber. Tuk 25 ang'eni gotieno kudwanda habari ka to gin habari mag pi wang' mag ywak jomoringo osiptal yand mano kata un jofwambo moseneno ka maandamano be umbu safa lot, umbe ok miu yot. Koro ka nitie gima dang' tim, to an dang' akwa ni joma nyalo timo gino including us, wan tich en wuoyo gi vijana, wuoyo gi jopiny mondo ka nitie gima dang' tim ka ji ok odhi street, nikech onge ohala ma dhi street biro kelo ne piny, en na ywak ji dhi wito tije, ji dhi tho kamano. Koro ka nitie gima dang' tim to gina mondo tim mondo piny obed gi kwe. Jadolo, achiel kuom gigo ma bende nitiere pen chike ma pacho kae en wach moyie ne oganda ng'anyo, kae to bende winjo ka jo Kenya ero wacho ni dhok ma sirikal winjo en mana ng'anyo. In kaka jadolo ni onge tiende ji odhi owuok oko odhi ong'any. Paro ni dipo ni nyalo bedo ni nyono tie jopiny ewi ratiro momigi gi chike. En ratiro ma chik omiyogi, lakini duoko mosekelo be waseneno. To gima wang' ga i jopiny mamiyo ji dhi ga ng'any en ga agoko. To ndike Proverbs 15 ni duoko mamul kweyo ga mirima. Koro joma wuoyo gi jopiny onego wuo gi jopiny gi muolo, kendo kata ka gi raise their complaint onego duok gi muolo, nikech koduok gi maber to biro kweyo asira ma gin go. To kapod igo negi koto mi asira medore, but ng'anyo to nitie chik. Ji oseng'anyo e Kenya ka, ji nochako ng'anyo ka pod watindo, ji ng'awo nyaka sani. Ohala mosekelo waseneno, to gi rach mosekelo, gi omiyo ng'anyo rach nan en ni ji tho, people lose their life. Ng'ato ka tho to tho dichiel, kinyo ochako yude kendo. To sama ng'ato tho ni joma notegemea ne ng'eny, owe fuok maduong' chien. Gini ka nitie gima inyalo tim mondo kik ji dhi street, to gine monego tim
mondo kony the situation. Ang'o manyatim jadolo? Awacho ni duoko mamul kuyo mirima. Koro mirimb jogi, the concerned people, yani joma nyalo wuoyo kodgi, jogi ng'anyo ne government. Kata ka ng'anyo ne church to ok ruok, lakini joma ng'anyo ne gi sana en sirikal. Koro ka sirikal nyalo wuoyo kodgi gi ng'uono, mondo duok mirimb gi chien, mondo piny odhi nyime, to dang' bede maber moloyo. Ero akiwacho ni ne ji ochako ng'anyo kana pod utindo. Be ntiere seche mane sirikal osewuoyo gi ng'uono ne oganda sana ka gidwaro weche motenore kod ratiro margi? Wich mane nitie chien kacha sani koro opogore gi mantie sani. Wich mane nitie chien ng'ato dhano odak adaka e iye kucho. To sani mtandao ani sani piny osudo kamoro. Koro government ok nyal treat piny kaka ne treat ji chon kacha. Nyithindo ma sani wan go ok nyal deal kod kaka ni deal gi ji chien kacha gi wuone wagene. Ko nyaka gilok the strategy mar deal gi joma sani. To ka gidwa deal kod gi the old method to dhina medo chandu. Koro gimbe gi ng'iya through the advisors yo manade manyalo wuoyo godo gi jopiny mondo piny obed gi kwe ka ok en go koro. Dwana ni duoko mamul kuyo ga mirima. Koro mirimb jenzi gi kowuok kodgi kod muolo to dhi mana kwe. To kogone gi kor gidhi ng'anyo moko dhi wito ngimagi. Kasto gima chak timore kende Kenya wa kanisa ma ji ng'anyo. To wan jo Kenya mano gima ji onego ng'e. Wana Kenyans. Makata kai control jo ng'anyo. To kodi nego control jo ng'anyo ka ng'ama control gi wasike. Magi nyithindwa, magi nyiwa, yawuotwa, magi jowa. Maka gibedo control. To kodi nego gogi ka thuol. Kech magi jo Kenya. Koro kata ka gibedo control ni kata ka koro ne gemuomo to ka gibedo control to gibedo control ka jo Kenya o ka jo piny moro mobiro ketho piny Kenya ka. Thank you. To mano ok en dhok ma obila winje pacho kae. Ng'at na winjo ka wacho ni tek ni osewach ni ng'anyo to gima luwe en iro malungo wang'. Seche moko nyase obila bende to bende samoro rawere bende samoro wuok ma ok gichiwo lai makare mar ng'anyo margi winjo bed ni gi timo. Ang'o amonjo bed ni timo? En ng'ama winjo bed ni kelo winjruok e kind oganda gi obila gi? Obila nitie rank karang, nitie rank mamalo nyaka mapinya. Koro odaga malo. Kata mondo from above. Oda malo, ateta gibeluo de amalo. Koro jochi oda ge monego chi oda maber kicho bila gi mondo chak diro tear gas kata mondo gidhi e chuny town kata yore kata kuonde manade nitie oda momege mondo gidhiyo. Koro joma chiwo oda ge monego chi oda madhi konyo, kigi chi oda madhi ketho to gichiwo oda madhi konyo mondo kik piny mach liel ahinya nikech gima wagombe Kenya ka wagombo mana kwe. Sama kwe to gik mang'eny ochung' ok timre, gik mang'eny kethore. Koro joma chiwo oda mamalo go uchiwo oda manyalo konyo koda maketho mondo piny odhi gi kwe maber. Ndalo moko ni paro ni jodolo manyalo bedo jok manyalo kelo kwe e kind sirikal gi oganda kata i piny seche ma bende tungni ng'eny. Ang'o moselokore jadolo? Diponi oganda bende ok winj duond jodolo koso nade? Nocho bedo marach machien matin chien, but we are trying to rectify watemo mondo walosi nikech ncha ji ariyo gi okikore. Chalo gima ne dolo donje siasa to siasa bo donje dolo. To ka dolo nyalo donga dara mi independent magi ya mondo girwak sim koluth mar dolo gi te. Nikech sani jomoko temo dino to jomoko yawo ji dino gi koni to gima ng'acha timo loka cha tok chalgo. Koro miyo umbe dino chalo gima dwa tamore. But jodolo temo nego kony piny sama piny dhi marach. The voice mar jodolo to nigi teko molo kata the voice mar government nikech ka jodolo wuoyo to giwuoyo through the word of God. Koro an gima dang' akwa sani ni wan kaka jotich Nyasaye wan jodolo wayie wabed jodolo mondo ka wawuoyo parachiel ka ok ni jomoko gima wakwero koni to gin gisiro gi kocha. Miyo wabedo maonge ndhadhu kendo teko wabedo maonge piny Kenya ka. Mano iso jodolo onge achiel? Ok ni ahinya to nyalo bet. Kata in samoro kilanda habari ka to samoro gik moko mineno samoro ka timo jadolo cha notimo. Ok dang' wawach ni 100% swa ni berte kendo ka ng'ato otimo to ok ng'isi ni ji te chalo kamano. Mano ng'ano ema notimo to ok ni everybody notimo. Koro pod watema kwayo ni wan jodolo wabedi achiel. Maka wakwero
ni siasa onge chach to kanisni te siasa onge chach ok ni kache goye to kato lore miwa bedo manyap kakuri lore ne ngane kato dhi ogoye kacha dong kuro bedo mang kod voice teko kuro bedo maonge kuro mano koy madong madanga kwan wanjo dolo wachung ne tich dolo Nyasaye no luongo wa nyaka sani bi winjo ka kanisa osetimo migao mar munjo bed notio mar kelo oganda kanyakla keno ni bende oganda bedo kod chango kalore gadhonde ma ng'anyo no kele pacho kae wasetemo wuoyo gi ji kata kama dake wan gi ng'ama nogo gi lisasi ma pod yware piny nyaka sani through ng'anyo no but wasetemo mondo wawuo gi ji mondo chuny ji odug mondo chuny ji ochangi to wan dolo ko wuoyo gi ji to joma ne rakore gi kiche government ne control piny mondo kik piny muomore kik piny kethre onego wariwre gi dhok achiel gi government ka wawuoyo gi ji kendo government bi wuoyo maber to ji kuna dira kare lokruok kare chech nyalo bet ka ok en gago oko to gitimo gik moko yoro thuon ma kata ng'ato dagi to wanafanya mano ok mi chang bid mapiyo but one ground to wasetemo wuoyo gi ji to nyaka youth ma wan ge church watemo mondo wa control gi gima ber ma ng'ato onego tim kod gima ok onego tim nikech samoro chumbi chalo ga gi sukari mondo ipogni ma chumbi ma sukari bedo ga matek koro mano kata mana 25th ni nyaka jitang kendo ok onego trust ng'ata ahinya nyalo pani trust ni sukari kare en chumbi ma at the long last to wang' matokeo ma wuok ataro kaka ne ok onego bedi kamano nitiere chien kacha ne nyisa ni nitiere samoro pogruok e duol migolo gi jodolo iparo ni ma ose loko kaka oganda ng'iyo jodolo pile ne ng'iyo jodolo ka jok manyalo kelo kwe kendo jok manol miluor moro mantie gi malo sani king'iyo ka nitiere kaka wuoyo e duol mopogore opogore ogolo paro mopogore opogore wacho ni ng'ato dine koni to ng'ato yawe kocha ma bi pano ose loko kaka oganda ng'iyo jodolo e pacho kae nitie joma oyie gi jotich Nyasaye kech Nyasaye to pod nitie kendo joma pod obidho wach Nyasaye maler e Kenya ka pod nitie koro ok te but luoro wach Nyasaye nie teko mar ng'ato wuon mondo luoro wach Nyasaye kendo gima ng'ato luwo ng'ate ma decide gima luwo gima ok dang' wayie mondo luwo kama neno ka agenda mantie kanyo ok en wach Nyasaye onego lu kama neno ka nitie agenda magin go kanyo en wach Nyasaye to kendo ka agenda opogore ok en wach Nyasaye to onge nida mondo me lu wachno koro luor to dang' wachno serumo te but kata kodok chien to luor pod nitie ke Nyasaye pod tiyo pod Nyasaye tiyo ni ji koro nyaka luor nikech pod en Nyasaye kata dhano wilo kata ng'ato ketho lakini wach Nyasaye ok nyal kethore ng'ate ma kethore lakini wach Nyasaye to ok nyal kethore nyano ni ng'ano kethore otimo tim makama lakini wach Nyasaye to kethore kamano nyaka sane piny owacho ne nitiere okenge mano wach ni dhi tim to kirango malong'o to thuthgi ema nodogo teo machon mane miyo ng'anyo gi bedoe iparo ni sirikal be okenge mosegoyo be gin okenge ma nenre ne gitemo mondo mi gikel kwe kinde gi oganda ka wang'iyo Kenya leader Kenya no dhi mabor ok wanyal chaya ahinya President Ruto nikech Kenya no osenywandore ma mondo pang dala ni kata ni moduong' obed in order piyo will take time nikech gik mang'eny no osekethore manyaka chui mar piny okethore sana koro an gima dang' awach ang'eyo ni tie sani sani moko koro luwowa koro gima dang' akwa mondo gitim gipanga piny mondo piny onwang' wang'a yo to kama ne piny ochop mane jinsi andamana modhi nyaka parliament gik moko nokethore Kenya ka mondo pange ma gidoge wang'e ma gichak tiyo maber ok nyal timore gi wania to an gima dang' akwa ne joma nie sirikal gitine jopiny gi ng'uono gi hera kendo gadiera nikech magi weche adek mikonyo go piny gi ng'uono gi hera kod adiera to mbele ka dipoko bet maber ka ng'uono gi adiera gi hera obet gi jotelo masama to ne piny Kenya to mbele ka dipo ka ber obetie kamano jalo ne nitie kanisa moro apaya ma Thika Road kocha mano umonji gi rawere kaluwore gi kit omuom moro ma jatend piny otero kanyo
neno kane jopiny nentiere kod ich wang' gi kanisa to bende samoro neno bende kanisa be samoro siemo sirikal. Ere gimudhi timo kaka kanisa mar duogo yie ma sirikal nigo kuomu kato ma piny bende nigo kuomu nikech udwaro jogi te kendo une jok mwinjo bed ni kelo kwe e kindgi? Chung mar kanisa miwacho no gi chung mar siasa gweng' no wang'e Kenya ka. Koro kan wang'iyo gima notimore lakini chung ne mang'eny kan watemo to ne en siasa. Kaluwore gi chung mar Mount Kenya sani ng'ato ng'ene mano heria ne. Kaso sani tabia mar kodesa yudo dhi oketh ne ng'ato function kata nyasi. Biro bedo matum macha Kenya waka makanyo bonne wakwa joma timo timbe mondo mi oduok timbe go chiena. Mondo piny obed kod kwe, piny obed kod mwelekeo maber. Koro ok dang' wasir monjo church. Kata in midwa ti kodi irawera mondo idhi monjo church. Itero lweti e live wire church nyaka luor kama osewal ne Nyasaye mondo lam Nyasaye kik ng'ato ti gi ja youth. Kata in ng'ama chiwo pesa ne kijana mondo dhi ovamia church. Imbe timo tim marach to nyathino bende hinyo. Koro andang' akwaro were ni kata tek machalo nade lakini kik ti kodi mondo idhi vamia kanisa nikech ng'ato dhi kanyo midwaro kata ma ok idwaro. But ok wasir gima notimore Thika Road no. Pono gima kamano rawere dwa mondo mi duondgi owinji. Ang'o mowinjo bed ni gitimo kadiri wacho ni ok usir wach mar dhi monjo kanisa mabe ok en gima kare. Ang'o mowinjo bed ni gitimo pono ni nitiere wach ma kamano? Yore ng'eny ma government nyalo winjo godo wach. Kata un ngelo na manyu kata mana ok gate kata giluongo to raise their complaint mana chiela ginyalo luongo their rally moro maandamano to jo president to raise their complaint weche ma ok ber negi lakini tiyo kod gi dhi e church to wakwedo mamalo ahinya nikech en lana dhi ketho church ba church gi kidi timo maunde church en gima laana ndalo moko ne manya ng'ama noiri to kare ni hiruri kendi gidhi timo makoch e kalu mar Nyasaye. Koro en wach ma ok wanyalo siro. Koro ka gin gi issue to yore ng'eny mag nyalo raise go that issue mondo piny owinji to ok e church. Kinde mag yiero mokadho kan waneno ka ne nitiere tudruok moro machiegni kind kanise kaachiel gi jotendlo. Sasa jatend piny mano rwako moko kuom jo. Be paro ni gintiere go teku mar chung' motegno kendo kwer ma winjigi gi jatelo no mabe ntiere seche mane gitiyo godo kanyakla? Na wacho ni wach mondika Jeremia wacho na hero gasani nitiere podho nitie chunga. Ng'ato nyalo kia to nyalo chako wa malo kendo. Koro inategemea ing'e nitie ng'ama ng'ato dwaro koka nitie ng'ama odwaro ng'ato. Koro biro tegemea to gin mane piny owacho dwaro gi mondo gidhi gisire koso gin mane gidwaro piny owacho ndalo no. To kopo ni piny owacho mane odwaro gi to nyalo bedo sore en wakier ni watimo gima nok onego watim magi chagi chung' malo kendo maduon gi chak winja. Koro ambe dang' achaka wach ne government na wacho ka last year sama ne weche gi timore ni kik sirikal tem mondo tiek jodolo. Sama jodolo rume piny to piny no bi rumo. Jodolo go play a big role e piny. Koro kik waengelia jodolo kata gi pesa mondo wamigi pesa mang'eny mondo gitim dwachwa. Sama ndhath gi rumo no manake ni piny bendo rumo. But nitie podho nitie chunga. Ka jatich Nyasaye manodhi marach e kona moro ofwenyo modok ir Nyasaye. Nyasaye jang'wono ndikni Nyasaye ka wene ng'ato richo ne to ok chal gi dhano. Oketo richo ng'ato mabor ka koro podho chieng' bor gi koro wuok chieng'. Ach Nyasaye ok par richo mar ng'ato kendo. Koro kage lokore adier ma wang' yu ne ginyumo piny kama rach to gina gi right mar chunga mar siemo ne piny yo mar adira ma Nyasaye no keto gi mondo gitima kamano. Nitiere rawera moro ka wacho ni en ja Kristo kata kamano kit kaka itawo piny Kenya ok more. Penyo ni be oyiene ja Kristo dhi ng'anyo? Ng'anyo tingino ndik nyake muma chimro nwa gwagomba kanyo wafuona kusani to ng'anyo to ndik nyake mama. Ng'anyo kisomo kata muma mar Jona Jobura manyo kanyal kutne gi sani kisomo Jobura 9:22-24
wuoyo kuom ng'anyo abiro miyi moko kisari mana ok topic ma ng'anyo nitie kendo ruodhi no ng'anyo nigi nyaka muma ka but it depend ni ng'anyo ga agenda mane na wacho motelo ni kik watim gik ma joma ok oyie timo wach ma Paulo wacho ni kik wawuoth kaka joma ok oyie wuotho kech ng'anyo king'iyo yo ma ji ng'anyo ge Kenya kech pinje moselo ji ng'anyo te en wuotha to Kenya ka to en ma gi nduru chalo nyawawa mago ko kendara koro nitie gik ma ok nyar ringo gi wach Nyasaye ma kata in kiaye ni aye ng'anyo ok apanda ng'ichaki winj ka pachi pod ngima ni so spiritual ti aye ng'anyo koro kata asir ja Kristo wadwa no gima danga kwayi madwaro mondo ng'anyno te that petition ne Nyasaye dingis Nyasaye wach machandi no Nyasaye nigi teko mar loko gima rach bed gima ber kech chuny ruodhi te gin mag Nyasaye onyalo change anything koro kar mondo dhi ndara to tirne Nyasaye wachno. Naneno rawere moko e TikTok, mbui mar TikTok ne giwacho ni wang'ni gidwa loko style ma gidwa ng'anyo, gidwa ting'o muma to gidhi gi chuny ndara to gilamo Nyasaye. Ng'anyo ma kamano bi nyayiego. Rawere nyaka respect the Bible. Muma en gima ng'ato onego tugo. Muma no kata ka ji tugo kode santo muma ng'ato onego tugo. Ngene chon kana watinde event to carry a Bible ne ok en gima to miya muma kama mundi ting ne joma ne ka ok en gima yot. Sani joloko magitu kaka ni keche itiyo kode kule mang'eny ake sikul ji somo gi muma paro ko mo dhano zoea mo but muma en wach Nyasaye koro andanga kwaro were ne muma to kik tugo inyalo tugo gi gima ok onegi tugo koro muma nyaka respect kwa dhi ng'anyo ng'anya ga jende lakini muma to wach Nyasaye ndalo moko ne manye ng'ama no iri to kai nitiyo gi muma marach inyalo dhi gi muma samoro ugwarana e pap ma ng'ato goyi gi muma ng'ato nyalo kata ba muma mago ng'ato muma en gima ok tugo muma kata mane udi ka nyaka respect the Bible anoda kata nyathi ok tuge muma muma no gima licha ahinya tumi kaka ng'e kaka umachalo koro ok dang asir ni ji odhi otuge muma maandamano kamano. Sama liet koro medore waneno ka ntiere moro machalo ich wang' mineno ka oganda ok mor ahinya gitendo bila monjo bed ni rito gineno ka tho mar rawera Albert Ojwang otimore kanyo to mane lweto bila. Ere gima nyalo duogo geno ne oganda kiwacho ni ng'anyo be ok owinjore tim kata kamano bende oganda ntiere kod dwaro mar mondo gibed kod piny makare piny ma bende ginyalo neno ni piny gitiyo kaka gidwaro kendo giyudo ka ginyalo yudo chiembgi mapile ginyalo keto kuone mesa pile ka pile nyithindo nyadhi skul uchumi nyalo bedo ma gin bende ginyalo dak kaka dhano owinjo bed ni dak. Ere kama geno ntiere jadolo? Sigo sebede kinde jo Kenya go bila mok en gima to bilo nego rit ji to koro ka sigo dwa bede kinde na koro andanga kwa na wacho ka kinde machien sama ne ng'anyo nitiere last year no bila moko ko bila te bila moko setiyo marach ko setiyo maber koro danga kwa jotendgi mondo o control gi kit wan jo Kenya to bila gi chulo usuru pa wan mwagolo mondo giritwa koro bila mondo ritwa giwe gowa kendo giwe negowa gima danga chaka kwa sai na eno ka Chief Justice ya odo ya na do ya mang'eny ginene court ma yali bura hapa ni dono gidhulo hapa ni donjo donjo ya odo mang'eny koro ka ng'ato bedo gi makosa ang'amo no kawe to tere do to Kenya ka wan gi jela ang'amo no tuwe kod wang' ni guilty koro andanga kwa ni ka ng'ato nigi makosa kar mondo lal kode makia maka wang'ini to ene e police kama tere do kon wang' ni en jamakosa to tuwe ma jodala gi koro ng'ini wuodwa nokoso noyanyo ng'ane notimo gima kama tuwe kama apane mag gik monego bilo lan mondo tim koro ka ginyalo tiyo kama to be lit dhi na dok piny ere wach ni jelo pong thich bere malich la ni jende ma Kenya opong te maya nyaka jende manyien madongo mager budol madongo magine jela nikech jelo pong to jela pok opong koro nek to kwanyal yie ni ng'ato kawo te lal go ni nego ka ng'ato nigi makosa
obilo kawe otere do kon ma jama kosa to tue to piny dhi na bedo gi kwe to nek to gi kama piny ochopo sani go jende masani to biro medo liet ahinya Kenya waka danga kuo gi ng'uono ahinya ne jotelo kama koso yudo ng'ato omake tere sel tere do tue ka chieng' otieko twech to dog dala to kik nege ng'ato. Kuom dakika achiel gi nus kende mwadong' go jadolo, chiwe ote mari ne sirikal e kinde ma bende koro nitie luoro ni inyal bag ng'anyo jonyuol sama oluor ni nyithindgi nyayudo hinyruok, nyithindo bende ramo ne gin nyaka gidhie barabara. Iwinjo ka moko wacho ni wan ok wan jonyuol, wadwaro telo makare, wadwaro mondo mi jotendo oti kaka ne gisingo kendo gichop singo magi. Ere ote magi ne sirikal kaito bende chiwo ote magi ne rawere katwa loro? Danga kuwa mana government Nyasaye noketwe kome mubedo go mondo rit pinya ka piny ochopo kama piny ochope no tana nuo mana wach mana tiyo go mu machiel mondike Proverbs 15 na duoka mamul kuyo mirima chance po nitie before 25th nyalo nwange soft word mondo wach ni ji manyalo duoko temper mar kijende gi chiena mondo kik matimre ne vijana ang'e ni nitie maling' joma sundo mondo chap government muyie tiyo gi omenda makore lach kendo samoro nitie mitinga moko makore go chini migo piny mondo ng'anyo no timre nikech gigo mondo gichaf government. Danga kwere joma tindo ni kik ibed gi chir ma too much manyalo hinyi, inyalo ti kodi to in midhi hinyori. Koro kik yie ti kodi gi 1000 ng'ato 1,000 idhi ndara samoro idhi dong' mango dhiambo to inwang' ken site mochari ongo wala mane kanyo. Koro joma tiyo kodgi gi umbi wakwayo ni kik uti gi nyithindi ji mondo dhi ohinyre pap. Nyithindo go mine geno malit tano ka miyo moro wuoyi TV kama lit na sana ka nyathini onegi wambe pi wang' wachwer. Koro in mitiyo gi nyithindi ji mondo dhi e pap mondo negi ni imbe wakwayi ok wakweri to wakwayi ni kapo ni mano tabia mipango sani to weri go mondo piny obed gi kwe mondo kik ng'ato wit ngimane kendo kik remb ng'ato chwer kamano. Erokamano nya jadolo, wuoye gi jodolo line mogik. Jodolo wago erokamano ahinya gima duong' mwatimo walamo Nyasaye ne piny. Onge moro ma wan go ka ji ng'anyo, sama ji ng'anyo kata wan wechewa mag church service bedo gi ng'ikruok. Koro wan tichwa maduong' walamo ne piny, wawuog e piny nikech wan gi ji throughout, wawuog gi joma tindo, wawuog nyaka gi jotelo mondo lit mantie piny sani mondo mi odog chien through jodolo. Ang'ene ka walamo gadiera Nyasaye biro winjowa kendo gik moko te biro dhi kare. Nyasaye ogwedhwa ahinya. Erokamano ahinya Nyakoro Mgajwang' iwinjo gi iti kanyo ni kantiere gima sirikal nyalo timo sechegi mar kuyo mirima mar joma tindo to otime, to joma tindo bende ni ung'any gi rieko. Mago gin ote mochiw gi jadolo kanyo Bishop Gordon Odongo ben watwak go. Wang'iyo Kenya e wang' jodolo weche mosebedo ka timore Nyakoro Mgajwang' kaka Ramogi TV wasingo medo menyoni matut kotendre gi okang' ma piny Kenya kao are sechegi. Kata kamano waduog kendo sa 3 chenro mar oimore. Weche masani nyinga Lydia Okeye.